Koromagajuang chendo en rameny piny wadhi mbele gi mi weche manyien. Duol mochung'ne jiwo ritruok mar jopiny matio gi apaya NTSA oro siem ne ji machano dhi ataro kod chike mag apaya e kindegi mag sikuku. NTSA wacho ni oseketo ikruok makare nyato e kindegi maneno ni joriembo kotio marach gi ndara nyato mago ma masira thoro timore. Jafwambo mar Juitho Mondi ntiere kod ler mathoth. Duol ma ochung'ne rito ngima oganda e apaya NTSA oyango ni okenge ma oridore osechak keti apeyni ma Nairobi, Nakuru, Kisumu, Eldoret motelo ne nyasi mag sikuku. Magi gin apeyni mane oyang kaka mago ma masira mag apaya ohero timore e pacho ka. Northern corridor, among all roads that we serve, the Nairobi, Nakuru, Eldoret road, Kisumu, that section of our Kenyan roads has always been a black spot in most areas. As an authority, working together with the traffic police, we have set up strategies and policies that during this particular Christmas festive season, we will be present to disseminate information through the media. We shall be present on the roads to ensure that no Kenyan lives are lost. Kaluo, County ma Kisumu otelo kendo moko kuma apeyni ma NTSA oyango higani kaka kuonde mathoth ne jowuoth mag tielo yudie masira, oriwo apaya ma Fort Tenan Muhoroni, kachel gi Katito Sondu Yoholo. Apisa mag NTSA oyango ni joma wuotho gi tiendgi ema thothne wito ngimagi ka jomath mag gik makech kelo atamalo 50 mag masira e pacho ka. The leading causes, numbers that are on our roads are pedestrians, followed by cyclists and border borders. This motorized transport comes even third and fourth. So, in fact, it's easier for you to die when you are walking than when you are in a vehicle, from the figures, right? So be careful as a pedestrian. When you are crossing, when you are walking along the road, please keep safe. We want to see these beautiful people next year happy and in one piece. Do not be reckless as you carry the mamas, the vijanas and everyone else on the roads in the villages and in towns. NTSA bendero mo margi makawuono ochwalo paro mar medo omenda magichoko e okenge ma opogore kama moko kalo atamalo 100. Kuom ranyisi, yudo lesen mar gari ma iuso to osetigo ochwal paro mondo medi 4,200 nyaka 1,100. Gikoni gisebedo ka giyudo midhiero mar tiyo nikech nok mar pesa gino magichano duoko piny. We have been operating a deficit budget for almost 5 years. Currently, our 2023-2024 budget stands at about 4.7 billion shillings, way below what we expected to do, because if you look at our statements of finance, most of the funds that don't come in, we are offering more than at a higher cost in terms of service than what we are able to collect from the services. So we have been asking and requesting that we be given a chance to adjust our rates in order to be able to meet the growing economic challenges that every institution faces. Paro gi pod ni rang'iny mar twak kendo lipot ma opuodhi biro chiw ka osechok paro duto. Juitho Mondi, Ramogi TV.